ne obila inyanya to ma IPO setimo commissioner. Erokamano Joyce, weche mawachogo gin weche mabecho nikech adwana adhi very fast mondo aduok mokwongo mane okilo penjo kendo ni to jopiny onego bed ni bedo sensitized kendo ging'e gik ma IPO timo sana. Koro wan kaka IPO wasatemo mwanyalo kabisa kendo the last financial year nwatemo reach close to almost 10 million people. To gimwatimo ni we've changed a strategy makoro mondo mi wadonje e piny nikech nitiere jopiny ma nie e piny kabisa maonge gi simu, gionge gi network ma gik ma wanene social media gi ogine. Koro watiyo gi ngao wadhi ka chife ma baraza ma chife timo ka. What train chife kendo mondo wanyis chife ni tich IPO gi nango. Wamiyo gi acts, wamiyo gi points ma seche kumoko wanya chope. To chife nyalo rumo gi ka girumo gi jopiny to ginyiso jopiny nango ma watimo. Kendo wasawuotho kaka an in charge mar Nyanza region. Asawuotho e counties ma Nyanza region go te. Nyaka Kuria, nyaka kata Nyamira, Kisii, kata kuom jopiny tetete. Kwa nyiso gi that particular outreach. Koro wasatemo gimana wacho ni IPO outreach watimo outreach. But gimana mean gi billboard ni ineno kaka ji advertise gige gi ka. Koro wano kwa nya keto billboard madunge nkech also resources gik ma. Lakini in terms of reaching out ne grassroots gi jopiny, we've actually been doing that. Then kendo gimoro na wakilo kendo wacho about public. Now to kilo ng'eyo kata owado ng'eyo ni cases mag criminal. In cases ma very sensitive. To kendo gin cases ma are being proven beyond reasonable doubt. To seche moko seche ma ji obiro ma iyudo ka ng'ato report case to o report case mokwongo to koro koluonge kendo nitie chandruok mobe wayudo nikech seche moko ng'ato report case to sadhi giwinjore gi police moro kata giwinjore gi complainants oko koro kiluonge mondo gi take statement oko bindiko statement to cases ok nyal dhi ka complainants oko miwa statement makare. Koro that cooperation ema watemo kendo mondo wanyis jopiny ni seche moko ibiro ndiko statement nikech IPO kae kawa realize ni complaint kata victim and victim monego bed ni keto under witness protection to we also follow that procedure to kendo kata reporting case okochuno ni cases mabedo report nyaka information ngamo report wuogi wan gi anonymous reporting kata website inya report case miwa detail kama to chopo. Mar ariyo cases tete matimore mana kaka na wacho nitie public interest cases ma jo media be air kabisa to nitie cases mwadil go mang'eny moloyo ma jo media ok air. Koro cases all these cases what treat cases equally. Onge case maber onge case mara cases tete you know the right procedure but kendo ok wanyal tero case dodo kapok wayudo information te madwarore. Koro some of the things kaka no wacho like forensic lab etc. So there are so many things that omakoregi case mar criminal unlike case mag civil maseche moko yudo ka evidence okay beyond reasonable doubt kaka case mag criminal. Aya ka wawacho wach mare kaka koro mar abduction kendo pimo case no maber kabisa kaka winje kaka notimore odhi report kama to seche moko neno gima sa fwenyo gi jopiny seche moko be ni victim mag crime gi seche moko emomiyo we are even providing now psychosocial support to victim mag crime. Inyudo ka they feel comfortable kaka koro wado ne nigi case ma very good information tido ka gima no biro ngiso IPO seche moko ido ko ken gima detail kaka wacho no to kaka no dio report case ka police no kano feel ideal nikech cases mobedo reported ka police ka gin cases ma omako police to raia the report case ka police to yudo ni cases gi omako police ke ng'ato to kata very sensitive cases ideally gima police onego bed ni timo ni police onego bed ni timango miyo wa cases moko nyal handle to king'iyo kaka IPO wan gi ways mo receive go cases. Case achiel en ni police report case ng'ato to isel kata ng'ato onegi kata police report nwa. Mar ariyo the public report nwa case kata victim. Mar adek en own motion. Koro yudo ka cases mabe wasa in own motion ma wanene na kaka TV timore waneno gima timore then what oro jowato they investigate. Koro an gima nyalo ko nikech seche ma koro watwak gi joramogi kaka wan joluo be the essence momi wan kani mondo wali minisha jothurwa be ging'eni seche ma problem nitiere ang'o onego bed ni timore nikech kwa bire public kama the ideally the reason man kae ni IPO atiyo nade to wakili to nyalo support jopiny nade kan tiere chandruok moro nikech
Law Society of Kenya have been, in fact, one year MOU by the way. To gimiyo kata pro bono services mang'eny kabisa ne jopiny mok nya yudo resources. To kata other human right activists, kata human right support. Gimbe gikonyowa kabisa nikech most of the cases moko nikech ginbe gine gwenge kono mas cases matimore kuma jowa onge to gikelonwa cases go. Kora panic the most important thing mabe onego watim kata kwa ng'iyo kaka ipoti to be miye jopiny advice ni in the event mama otimore kaka human right activist ere kaka inyalo reach gi out, ere kaka inyalo yudgi kata those particular center justice centers mabisa ni wan go kata Kisumu gi kuonde moko ere kaka ng'ato nyalo report case ma ok oluwe kendo nikech mano e kaka wanyalo tego jopiny mondo nikech ipoa ni ideally kaka no bedo formed mana kaka no wacho magi wan jwara ye wan civilian ok wan police to gima nyaki ng'eni kata Africa muzima wan mana gi entities ariyo Kenya gi South Africa to king'iyo kata South Africa kaka ipoa bedo formed ibodo ka en is more of government than civilian oversight. To kata gi the whole world ibodo ni this kind of setup is not there. Koro an gima nyalo kwayo kata kwatiegari gi jopiny ni watem rich jopiny wang'e jopiny right to kendo seche ma ng'ata kata nigi case nikech ipoa dodo ya kata gi website ibodo ka cases tete mwasa receive ni website. Koro it's very interactive inyalo ndiko to iduoki to kendo wan be 24 hours japiny nyalo go simo achiel abich ochiko for free monyalo reach anytime to kata kodwa nong'eye to donje mbui kata website to the anonymous reporting to report ma identity ne ok bed revealed. Ilero kanyo makarenye dakariyo ma wadong godo wakili kapok wadhi yweyo marwa mokwongo